In gi thuolo mar oro ote machuok e laini mar ote machuok ma en 23600 machiegni nyinga Milton Ochieng'. Jokanyo e komiti mar aguch omenda mar CDF kwayo jo Kenya mondo orit aguluno ma lweny osebedo ka goyo nimar aguluno chwalo dongruok makare e gwenge. Kotelnegi kod jakom margi Musa Sirma ma en jaod bura ma Eldama Ravine, giwacho ni aguluno osekonyo jopuonjre modhuro e chulo omenda mag somo kanyakla kod bero skunde kokalo e bero kilese. Jaod bura ma Dagoretti North Beatrice Elachi okwayo jonyuol mondo mi okony tich CDF ka gitimo chudo margi e saa mowinjore mondo mi jopuonjre odhi mbele kod sombgi ma ok oriembgi e skunde. Hawa watu wote wako hapa kwa sababu ya kazi nzuri ya Ruto. Kupata mtu anasema kwamba CDF should go, hajui ni nani anajaribu kuharibia maisha. CDF ndiyo pesa ya mwananchi wa kawaida. Nimeona hapa kuna mtoto wetu anafanya medicine thanks to CDF. Watoto wa form 4. Nikaona nijaribu sana nisaidie wazazi watoto wakae shuleni wasikuje sana nyumbani. Lakini mimi nataka niombe wazazi, sio ati nikitoa hivi na wewe uende ukae nyumbani, enda utafute kidogo uende umalizie, mtoto asikuje nyumbani. Haina maana mimi nifanye na wewe ufanye, mtoto arudi nyumbani. Tuko pamoja? Kwa hivyo nyinyi ndio mara ya kwanza Kenya mzima kwamba tumekumbuka vizuri wakiwa wanakuja nyumbani wakati wa mtihani. Tuko hapa kuhakikisha kwamba kazi ambayo inafanywa katika constituencies inafanyika vizuri, kwa maana sisi ni wasimamizi. Mheshimiwa Beatrice ni memba wa kamati ambaye mimi ni mwenyekiti, na nataka niseme yeye anafanya kazi nzuri.